Kamano. Leo makara. Gina ngadu widi pejo pode wano wote record kako nego beneti mo kisera ni. Kesa niki wacho dongruok mondo bi. Nyaka gavana di kwechi, to gavana moko kwecho, kata gavana moko wache forum. Ok bi nene gi wang mamuol, koso gik moko biro chung nikech ok obedo machiegni kod jatend piny Kenya. Apenjo makelo ni Tom Nduku. Kinde ma wantiere ka gitelo moseneno e alworawa kochakre Siaya, Migori, Homa Bay gi Kisumu ka governors osebiro ka golo chung margi bedo gi chung motegno ni tiende ni ichayo telo mobiro koso ise koso kaweyo machal nade ke japiny to gimodwaro en hospital ma Kisumu Central kacha Kisumu District otiyo hospital mantiere Mbita ndara masindo cha olosi e yo makare makalo magunga koguta mano mantie Suba olosi yo makare mani gima japiny dwaro kodange ni governor otiyo machal nade nikech governor bende gima mandate mare era onge yo machal nade kinde ma pogruok ma kamagi nenre sirkal mamalo ko sirkal ma county monego beni ro dongruok mamalo yen governor nigi pesa ne mimiye go Kenya maka ko yude to gini go channel magi yude kain go ma exist and tie books mandike koro kama governor onego bedi interested in issues maga attack to kaneno to nikech an gima wacho ingeni somebody called me from America the other day nitie daraja moro manoburo gero yimbo yo Barkanyango ma koth manyochwe ni nyo ywaye bo lwar kucha to connect Alego yimbo Gosakwa oburu no gere with a very meager capacity nikech mane pesa manoburu nyala vel kodhi ni nyocha kuchwe kaka president kanyo the governor ne nyalo wacho no president ne now gima adwa ni me infrastructure mochwiny madwaro ni adwaro jolweny ka adwaro jo national service gi big infrastructure motegno gi ger na daraja ni mondo connect the two areas samo dhi kanyo to loso nyaka ndara ing'eni sani nyaka wachak think big thinking big en kada kawuono nyora temo dwaro kaka da chopir jadundo kayudo time I was expecting ni mboponiti low because gimano angoma lack in this government NT institutions when wasungo we wagoto na wawitoge GTI is no longer functional to GTI no nepuonjo ji a lot of discipline because no ngiso ji administration how to focus and what have you joma be no ndik mane yomyom ne bedo itego GTI aparo ni kane wanwango Maseno University to much of it ne nolal koro gimaro anakuwa jakom nuko bedo penjo president yimbo pontie chance very institution kan kamoro obiro gaga lot of things obiro infrastructure obiro housing obiro so many things that the government can maintain magigi kmana paro ni we should now onego keti pachwa kwa dhi nyime koro gima governor wacho eni ing'eni ntie gik moko mosowuok ma joma National Assembly seche moko bende seche moko wuo in excess to mane omiya ng'isi niya wadwaro ang'eyo ni jakombro luongo bura machiegni mondo ng'is jogi ne gima wacho gani ok en ga mar ODM Guinness for the whole country na bed approach kaka presidential candidate kendo kaka ng'ama bende duong'i Kenya kae ne ka bed approach kaka jatend Joluo mugo ga gini koko and beni yena woro nikech ing'eyo kadira dir gik mwayudogi nikech osiep mani kind jakongo won piny tapan karwan joma richo kabisa nikech gimomiyo wanyalo golo siri mwayudo in public noganda moro akia mane gima oganda moko bende lose ne ang'o miyo Joluo ema go koko ahinya iwinja mane gima chanda oganda moko ne sirkal nikech nyaka wapenjre be nitie gima rach kodwa nyaka be nitie gima rach kodwa or wane jok moko ma bende seche moko ok bed mos kata hero beti ing'eni gik bila gibro miyo name calling bro chako betie ng'ane nosiep ng'ane neno ga ng'ane mago gik mabro kethonwa wasowa mabor iwinjo Cleophas some of us kawacho ni gini wan wasowa mabor waso neno gik mang'eny waso neno lwenje musuthuwa wagore kendwa we can now not go back there manga madwa duoko ji in those kind of scenarios to mane ne modong'wa oko to jomoko dhi nyime that is the truth of the matter ing'eni josogore gini Cleophas
Bu wawit a very big team mane bear. Let me tell you, Ramogi Katho, Ramogi Noweyo, the best members of parliament. Best members of parliament. Where they Nikichijok focus in one life. My gamosa vai kumguru ni ananya angora ngondi. And then a Professor Mamoga don't get that look. That was a man to die in that death. Kumjumungeyo. One mangojo mane wane tiend giwengeyo. So this politics also mean one lalo Joluo mane beyo. One kwa joma donyi iko kukibi gini ntiye mjumbe mrendo weba. These people had a chance because of this kind of politics madwa chakaregi. This time around, please. One give one yalo chunu. Governors ni garolgi. Gingu wins maginya lotini. Ane nokrakaja Professor Nduku barua. Kawacho ntiye ndechini moka and what have you. There's mismanagement in this country. But I'm okay to gigo. Nyengi manyaka jingiga. Nene one give emotions. You clear first. Emotions not on Jonwa. Diere menini wagore too much. Bumo yoru wa menga. Bukwa sogore too much. Kuru wabiro gu measures manmawe ni kara measures gingeny. Nungu magi ma de loso. Kara measures moko no loso ma in excess. Mwa kuru dogo henyo pain. Kae kama wadware subject of review. Emo miuja kaja komko chunto wacho na gimane wacho nenma guma. It is not happening. Oko happen nango to wangi legislators. Oko happen nango to wangi cabinet. Oko happen nango to wangi county governors. Mane penjo maja kom penjo ga. Weakness gi emo miuja kom kuro chopo kama kuro wacho no. Now that nyicha neno ka penjo dwa lal. Kara wachak kanitiye room anyalo wuoyo go jowadwa mwango gi. Tarwake gini mondo telo donj, mondo jopiny duto ne. So gik magi wacho gi duto beyo. But onego ginge where and when gisami kelo gie. Kopo no things okode maber. We will know our sound will come out. Kane Jakom ni gini go Kibaki yemo yuka. Samane gino ofe, Jakom came out. To wacho na I meant well for this country. To jogyoko winja. This is what I want. And Jakom no chako nango. Kane neji pogore bomas. Enodo. Nikechi nejogi okudwa county government. To enodwaro. No dong in the house. Yomodong no walk out. That is the way things come. Omiyangi manyalo kwayo. One issues ma sirkal nyaka ngeni ntie gima nyalo wacho in public. Gigi manyako wach kendwa. Gigi manyako wangeni samwa wacho ni want a contribution when ango imesana. Whether negative or positive. Koro gima duong ken scaling. Iwinja. Gima duong ken ango scaling. Nikech ube koro wo e match. Kirango gase to wo e match seriously. To gimu wo match ka to onge. Monego wacho nwanu bwana. Waneno ka teach material ni ntina areas monego ulos. To unu wo e match gini pogore gini timere na onge kama ODM neno dhi bo wuoye. Jakom no bed approached in capacity as a leader. Maneno kura. Mok ma Joluo kende. Kura ma national. Joma ma Joluo ma are advantageous mabende telo. Owe kao gini to narrow down to a community. Aye. Pero komano to Nduku, kwa lost microphone marika to baga maduogo.